somo kamoting'o nat, kupet, kachiel kod wasu. Koro koni bajet mane ochwal ne somo maromo bilion 628.6 tin mokalo kaluwore ni ok oromo luwore gi nengo mar ngima mosebedo ka idho. Kaka Judith Omondi lero, riwruogegi ne twak e romo mane giloso e boma ma Nairobi kendo gidwa ni piny owacho omedo omenda mochwal ne sekta mar somo e pacho ka. Go public fund education. Romo ma okelo kanyakla riwruoge mag somo kama oting'o KNUT, kupet kachiel kod wasu, ng'uro wuok ni omenda ma piny owacho ichwalo ne sekta mar somo ok oromo kendo winjo mede. Pepa iwacho ni sirkal biro gi 100% transition gi access to education. E theory nyithindo mang'eny onge pesa mag school fees e secondary kata e university. Sana mar university wano nyithindo mokalo ng'eny gi nie gweng' ma jofuambo koko manyogi to golo wachgi to ginyal yudo somo. Pesa ni ok orom, pesa ni en a drop chal ng'ama mong'ulo law e nam. County governments are funding national government functions. They are buying school buses, building halls, yet that money should be left for the ECDE sector. So we want all the money allocated for the ECD projects be left for the ECD and ECD alone. Riwruoge go bende koni kuonde tiegruok mamalo oselok kuonde ohala kendo bedo ni keto nengo mar somo kaluwore gi somo kata kos ma japuonjre timo osemiyo jopuonjre mawuok e anyuola ma ochando okoso yiero somo ma winjo gi tim. University education oloke ohala ma nyithindo mariek sani ok nyal yiero courses moko nikech giluor ging'iyo ni medicine kata pharmacy kata engineering en fees midwaro mare ni malo. Koro nyathi yiero course ma min gi kata wuon gi nyalo chulo. Mano ok onego bed ni timre kamano. Onego bed ni nyathi ka riek to oyiero course ma nyalo konyo oganda to nyalo konye. Ka en medicine kata engineering kaka notimre ndalo mane wuon Barak ndalo Tom Mboya gi Talo Gingo Dinga kane ka nyithindo tero America to tero Russia. Sani wachopo e karne kata e millennium moro ma ohala osetim gi wach education, wach somo ni to sirikal koko tang to wadhi golo generation nyithindo mabiro bang'e gibedo nyithindo ma half baked, nyithindo makia gimonego bed tim. Kaluwore gi dwaro mar KNUT, jopuonjre mag nasari owinjo chwal ne gi Sh5,000 ne japuonjre ka japuonjre ma opogore gi Sh1,170 ma ichwalo ne gi sani. Jopuonjre mag primar gidwaro mondo chwal ne gi Sh4,000 ne japuonjre ka japuonjre. Mag junior sekondar gi kwayo mondo med 7,000 ewi 15,000 ma ichiwo sani. Ka sekondar mamalo to gidwaro mondo chwal ne gi Sh35,000 higa ka higa ne japuonjre ka japuonjre. Government should spend at least 30% from the current 20% of the national budget, or at least 10% from the current 6% of the GDP on education. There should be a public dialogue on the Presidential Working Party on Education Reforms in Kenya report, especially with regard to funding, privatization, and commercialization of education, with the recommendation based on professionals in education planning and administration. Paro magichoko kawuono duto gichano chwalo ne piny owacho mamalo mondo lokruoge obedi omenda ma ichwalo ne sekta mar somo. Judith Omondi, Ramogi TV. Jood bura mag Kenya Kwanza okone tendo kwach kich mondo ket jatend